Aol Jamigori. Papen mari. Chris, ineno ka gik moko sedhi manyim kabisa kendo osetimre mathoth. We monda los kod Senator Ojienda mondo mi apenje ni to od bura omi ting' mar rango kit kaka piny owacho dhi nyime kod tije margi kanyakla kod Senate. Moluor Ojienda owacho ni nitiere moko kuom paro mag chik machalo kaka bill of interest gini mwinjo bed ni od bura rango kendo ketie kogno kendo bende Senate bende nigi thuolo mar ng'iyo ni to bende oluw chike mag rakruok gi weche machalo kaka mibadhi. Pachi wi wachne. Erokamano. President owuoyo maber e weche mang'eny kendo apani bunge kobire kawuono wach mar Adani mowacho no gol kogno ma contracts manomigi ogol omoro members of parliament. Kuom weche mag mibadhi, President owacho ni onego wabed gi sheria malong'o mang'iyo weche mag mibadhi ma cases mag mibadhi kodhi e court to tieke dweche 6. Mano be yo maber nikech ing'eni case kodhi e court normally judge gi wakinde mayalo kaka wan gini nyaka ket case e yo moriere kaka katiba dwaro. To koro koket timeline kata wach ni boyal gi dweche 6 mano be nyalo timore. Mano gima bunge nyalo timo mondo cases go bi to tieki e yo machuok mondo jodhi mbele gi tije moko. E kuma tamalo 100 inyalo miyo president atamala di kuom weche mowacho gigo mose wacho. Kuom weche mag economy, growth mar economy, kuom weche mag sani pes nosegol bilion 387 ne sirikal county government. Anyalo miye 80% nikech ang'eni wan on an upward trend. Weche mapok olosi en weche mag mako ji ma apani nyaka losi gi weche mag na wuoyo mag citizen gokinyi kendo apani sirikal weche mag SHA gi SHIF mosebedo ka chendo mag teething problems. Wang'e maber universal health nyaka bedi gi the taifa package ma ng'ata ma Kenya onego oyud thieth makare. Koro kwadhi mbele apani weche gite bro losore. Sani wan e broad based government manyiso ni sirikal ayanga ma oketo political parties te. Koro we are building mondo wayud ni kaka wanyalo timo maber gi sirikal. Erokamano. Wana kamano